yo machalo nade wang'ene bang' kane ose landa to mano mar ogai mar ODM kendo Prime Minister machon ma pacho kae Raila Amolo Odinga duond bura man ODM nong'ado bura mano mar keto Oburu Oginga kaka ogai mar ODM e yor kojolo. Okang' ma kamae ODM nochopo e yo machalo nade ahinya to gisani ma pod wadhi medo twak kotudore kod weche mopogore opogore mawachore ahinya kod jokanyo mag ODM. Kamano Joyce, bang' ka jakom ne Nyasaye osekawo ting'e ni telo kae ok we thuolo. Kiwe thuolo to ng'ato nyalo biro malandre ni en jatelo. Momiyo telo mar chama the governing council maran affairs mag chama ne giluongore ma giwacho ni koro telo senindo. To dak dhi ike ka ng'ama mako kom onge. Omiyo ne gibedo piny ma ging'iyo kabisa ng'ama ka giyiero to nyalo kelo kwe gi luor e kinde jochama. Ok ng'ama kokete kom to ichako yware kawacho ni ma oromo ma marach ma koro nokaw ng'ano mondo ka watiko wach ma liel. Koro ji ibiro duogo romo to wacho ni koro joma nitie e chama waka ng'awa moromo koro kaw kom mar telo chama. Koso ng'ama nyowa miyo ni oromo dhi nyime. Mano koro en decision ma jo chama wigi dhi kale koromo sa ka watieko wach mar weche mag liel duto. To adiera mantie ni e tho mar babani ok en ODM kende mopodho piny mohinyore. Jayema piny gi bende ywak nikech gi bende ng'ama dhi gore ni koro onge. Jotelo moyier MCs, MPs, governors bende koro podho piny gi kiega ma gichom nikech koro ng'ama dhi gore negi ka governors jakom ne gore negi mondo gidong pesa e counties. MCs wan jakom ne gore nwa mondo omiwa luor ni wan mwaro mog jopiny pile pile. Wan ma jopiny podho kuma ka gia utegi. Mondo omiwa teko ma tiyo jopiny. Mondo omiwa pesa mondo wating jopiny maendeleo. Onge ng'ama jakom ok ne gore ni. Omiyo jakom oweyo gap maduong' e levels te mag telo. To kaka ODM yath maduong' nopodho piny. To odhi opodho piny ka en kode winy te wiye. Winy gi kokunyo rang motegno moketo buru man kich e ng'ama maduong' to ng'ama chua to ng'ama ng'e kama ji wuokie to ng'eyo wuoth jakom Raila Amolo Odinga dipo ka winy gi nyolal nono to koro amor ni en onyalo tiyo thuolo matin ni mondo miwa hoyo makare mondo wakal pek mar jakom ni e yo mokwe. Makoro mo sami yiero ng'ama koro kawo kom kata ken miyiere to koro at least ng'ama nyokito kamoro achiel e wige 2-3 kata dweche 3 go nitie ng'ama ji oluoro. Omiyo jothurwa nyaka yie ni tho jakom to hinyowa. Ma adiera maonge miriambo. Kaka pimo ni aspects duto mag life. Takwayo ni jowa oling mondo chama koro mbele. To chama miwa direction to koro jakom nosedhi. Ng'ama keto mbele en ng'ama kama. To sani koro wanyalo wacho ni mosenindo Raila Amolo Odinga weyo duond bura mar ODM kanye kata kama chalo nade. Mheshimiwa. Awacho ka maber ni jakomo wewa ilo. Maonge miriambo. Jakomo wewa ilo. Emomiyo koro nye jo governing council mar ODM owacho ni waket ng'ano ma understand chuny jakom. Ng'ano mong'e pach jakom e kinde matin ma jakom ondeni mondo riw ot kapok wadhi yiero ma yiero ng'ama dhi tayowa kodhi nyime. Emomiyo awacho ni samoro kidek bedo ni governing council nyalo wacho ni yawa ng'ama no kalo kodwa aurani